koro yudo ka gino emo ochako bedo. To ere kaka nayudo kudni kuom rech? Rech 250 mana kawogi. Nakawo oko margi. Tachaka kawo ombijogi mineno kigologa kapoko usgi no. To kana kawo ombijogi no, to aterogi achiel kuom lab mara ma antiere. To atkawogi ta apidhogi e gimoluongo ne media. Oluongo ne culture media. Ka set ketogi kanyo, to gigrow, giwuok, gidongo, kudni odongo. Ka kudni odongo, to achaka dhi nyime, mondo ang'ene to gimodongo ni, en kudni mane. Achaka timo gimoluongo ne biochemistry test. Ka setimo biochemistry test, nonro machielo, mondo afweny ni to en kudni mane. Koro kanyo ema nayudo ne ecoli ni nitiere kuom rech kanyo. Erokamano ahinya daktari.